waluwo giri mondo mi konwa mathoth kotene kod jok manyaka sani walose ka nikech wakono oganda wa mondo mi ornwa penjo gima tie ka ni en ang'o miyo portal mag students ka KUPS jibire mana sa uchiel otieno ang'atimore sa 7 ang'atimore sa 4 opong kosa ang'o matimore kar ka achiel kachiel. Dr. Wycliffe machiegni kendo ka idu thuolo mara to akodwa nyaka sani kama ilose nitie japuonjre maneno chenro kinyi ma kawuono openjre ni yiero kose mbalariany ni tiende gang'o nikech ng'ato wacho ni oyo KUPS oketa kama ibro keta kos mora mora maba kanyo odhi oketa aneno ka wayo amore japuonj amada bedo japuonj onge research mora mora motim malong'o mantiere kar ka jopuonjre kine magitimo kosgi giket maino yango. Koro erokamano ahinya kuom thuolo ni mano penjo maber kabisa kendo ang'eyo ni nyithindo mang'eny gombo ng'eyo ni ere yo makoro gidhi luwo kowuok kama koro gidhi yiero courses ma gidhi timo. Mokwongo courses te mantiere portal mar KUPS gin courses ma nyalo miyo ng'ato bedo gi ngimane. Onge course marach to onge course maber. Ber course kata rach course dhi wuok kuom maino mar nyathi bang' kosechako course ni endi. To gima nyaka wami pek mang'eny en sama nyathi yiero course oyier kowuok kuom nyathi ok kowuok kuom janyuol kata kowuok kuom dhiro nyathini mondo oyier course e yo machielo. Mae momiyo ibro yudo ni nyithindo te kaka ibro ler kod nyawadwa ni ka ji dwaro puonjo to ji te odhi puonjo. Koro ka wang' osebedo ni osemi nyathi slot mar puonjo ma koro ok nyal migi mokalo kanyendo. Nyathi ja en oyiero puonjo options gete noketo puonjo. Koro kogik seche ma koro en odhi koso course bro chuno ni mondo KUPS okete kama thuolo ntiere nikech en be achiel kuom nyithindo monego bed ni yudo slot e university kata mana e mbalariany. Koro okang' mokwongo nyithindo onego bed ni oyud guidance kuom career choices. Maendi bro konyogi ka ging'eyo ni bang' somba kata bang' higni 10 mabiro somba ni dhi keta kanye. Obro miya thuolo mar bedo kanyalo loso tija kata nyalo tiyo tich manadwaro koso bang' higni 10 kaluwore gi chenro kaka ngima dhi sani. Technology kao piny, mbui kao piny koro gimoro amora dhi technology. Bang' higni 10 course nani odhi keta kanye. Koro anyalo bedo nadhi asomo yore mag pur. To kaka adhi asomo yore mag pur ok adwar somo paro mondo amed rieko. Koro bang' higni 10 dhi yudo ni koro aonge skills mar tiyo gi joma bro bedo kinde masano. Ka awuok ni koro adwa somo yore mag puonjo kata adwa somo yore mag ohala kata adwa somo IT. Be an gi maino mar higni 10 pod tich mana somo ni bro bedo gi space kamonego bede koso bang' higni 10 joma bro bedo sano gibro bedo ni gisekala kaluwore gi somo kata medruok paro kinde ka kinde kaka ndalo medo dhi. Koro seche masani endi wantiere ni e kinde ni endi somo dwaro medruok kinde ka kinde. Koro somo ma nyathi dhi yiero course modhi yiero nyaka obed nosepango ni bang' higni 3 kata bang' higni 4 abro bedo ka medo rieko na e yore machalo kama kinde machalo kama mondo kik piny kala. Mar ariyo jonyuol sani ka dhi miyo nyithindo thuolo ma koro giyiero course mondo gidhi e mbalariany nyaka koro wang'e ni ochopo kinde ma sani endi ka ng'ato somo e course moyiero nyaka obed gi skills e lwete. Giminyalo tiyo gi lweti ma en ng'ato ok nyama en paro manie wiyi kendo inyalo time gi lweti. Kinde mokalo ji ong'ega ni ka ng'athi otiko form 4 to gimitere no dhi osom computer kata kodhi university koro ong'e tiyo gi computer. Mane gima ji ne kawo ni mano kore skill. To mane endo nyithindo ma koro sani wuok e high school ng'eny gi obiro ka giseng'eyo kaka itiyo gi computer. Koro ere gima idwa mede nyaka koro wadhi gi ngima kaka ngima dhi. Courses nitie mitimo dwe 3 dwe 4 mamiyo nyithindo gibiro medo rieko gi kinde ka kinde. Obedo ni timo puonjo, obedo ni timo ohala, obedo ni timo okil,
bro chuni ni mondi bed kama piny nitie sani. To kama piny nitie sani en ni nyaka ing'e kompyuta, nyaka iwinj ong'we yamo, nyaka iwinj mbui. Koro yiero en ni courses te mantiere institutions mag puonjo gin gi opportunities mag tich. But bro bedo ni samoro tijego tin nikech jomosomo ok create tijego eko. Koro kibire school sani inyisi ni nyaka wasom entrepreneurship. Ere kaka wadhi create jobs mondo ka ji owuok e university to giyudo ka tich nitiere. Nikech ji te dwaro tij moselosi to joma loso tijego koro tin. Koro wadwa ni wa create joma somo to kutieko somo nyalo loso tije mamoko. Erokamano ahinya. Nyakora moyo madhira Martin Raria.